Ritogi e kinde rusa. Okay, ambe mana kamano, nyithindo osetiyo tich maratego ma gitieko term ma koro gin dala to rusa ni duong'. Kendo nyithindo gi ang'e ni jonyuolwa gimanyo kendo jopuonje tiyoga tich maduong' kabisa mondo giket nyithindo gi e skul. Gikawoga a lot of responsibilities to sani kaluwore gi uchumi to gimanyo be to gi sani lony mar piny, iyudo ka nyithindo gi thothgi gin kendgi kata owegi gi jotije mag dala kata mag udi. Koro wang'e maber ni sani nitie challenges mang'eny to en responsibility marwa mar jonyuol to gi mar community, nikech ing'e ni nyathi nigi community mang'eny. Nyathi en ng'ama nitie jok moluore, koro nyaka wa wate wang'i kaka warito nyithindwa gi e muda mar holiday maduong' ni. Iwacho ni en collective responsibility. Iwacho ni ting' en mar janyuol. Ting' okuong mondi en mar nyathi kata mana japuonjre. Ting' en mar janyuol, kanisa bende nitiere gi ting', community bende nitiere gi ting'. In iwuon nyaka rom gajwang' kineno kata mana ka nyathi moro koso. Samoro kaka nyithindo samoro ohero tuke magalagala. Bende inyisogi ni weuru tugo ma kamano. Koso iwacho ni ooyo, an mano ok mara, an be adhi kama adhi. Aparo ni Joan kanyo ema wachake godo. Nikech samoro ting' ok nyal bedo ni mar janyuol. Jonyuol ng'eny. Inyalo bedo ni in gi nyathi kata ionge go, to kineno ka nyathi machielo timo timbe manjawo kata mana maricho, bende ikwere? Mano e penjo maduong', Joan. Piny olokre, Sharon. Wanya gombo wacho ni en collective responsibility ma ji te rito nyithindogi. Piny olokre. Japuonj owacho ni sani nyathi ok en mari kendi, en mari, en mar janyuol, japuonj, kanisa, lakini mano ok en adiera. Sani piny olokre, nitie chike mopogore opogore. Ok inyal chwado nyathi ng'ato, ok inyal kwero nyathi ng'ato. Newach ikia kaka nyathini odak gi jonyuolne. Nyathi nyalo bedo ni timo marach adiera, lakini janyuol ok dwa ni omul nyathino, okwer nyathino, newach in mikwere ni orach. Gima nyathini timo ni en gino berne. Ne kaka wacho ni generation opogre. Sani wantie generation mar mama gi baba. Mama kata timo mana marach, inyise ni a kik ikwere, ong'iyo ga kamano, obro ywak. Koro mama otimo atima, baba otimo atima, ok tali. Koro kata ka wadwa gombi ni wakony nyithindo gi kanyakla, obed ni en kanisa, obed ni en e gweng' moro, kata e skul, obedo matek. Newach jonyuol sani oliero mana wach ni nyathi ok kweri, nyathi ok tali. Koro ibe iluor.